nok tek osiepa, mari nok tek nyawadwa, mari madala dino kikiwe ni tek. Nitie jal manigi loch e wiye kawuono gimonego tim. Iya kuom Yesu ni Yesu. An bende an kod ka. Taneno ka madala wa ni tek, madala na ni tek, maoda ni tek, maingima na ni tek. Kawuono Yesu nyakitim na. Nitie duoko biro nene. Jal moromo kode biro janeno. Muma wacho no ngada tema noromo gi Yesu no. No biro janeno ni Yesu no timo negi. We alere jal manogonya, we alere jal manomaka, we alere jal manotimona, we alere jal manyalo timoni. Kata kodo kiji kawuono minenani. Dala uchalo nade, odi chalo nade, gima di chalo nade, dala uchalo nade, nyithindi di nade. Kawuono ajuo ke osewuondo ji. Girem onge gima romo kuomgi. Gima ber mani kuomgi onge. We alere ajuoga mana juoge. Jal manobiro ka chuo thango lwetgi. Chuo lemo chuo koni yae. Ang'iyo bata koni gi koni onge duoko. Ang'iyo jal manigi duoko en ka we aler kuome. Kata sama wuoye ni mama. Bende kama intiere no endo. Wang no alam kodi thuon no endo. Kanitie lweny moro mineno ka ingo. Wang no alam kodi thuon no endo. Kanitie gimoro mineno koloi. Wang no alam kodi thuon no endo. Kanitie wach moro mineno ka tek. Wang no alam kodi thuon no endo. Kanitie kidi moro modiyo dalani. Wang no alam kodi thuon no endo. Kaen kata modiyo nyithindo. Dogi neno ka tich mitiyo aseko ni ok chal gi sombi. Gik ma in go be kata ka kidak, ok idak ka ng'ama nodhi sikul. Walere jal ma ka ng'ato lware lwete. Muma wacho ni en kilware lwete. Ni ka kitabu ma Jubile 10:31. Ni ka ng'ato lwar mana en gima lich manade. Ka ng'ato lware lwet Nyasaye mangima. Ne ok lware lwet din. Nitie Nyasaye. Ok lware lwet ajuoga. Nitie Nyasaye. Ok lware lwet jolemo. Nitie Nyasaye. Lwedo ng'eny ma ji olware. Ato welere Yesu. Jal ma ka ng'ato lware lwete. Kata ne piny okwamo kodi. Kata ne anyuola wuoyo kuomi. Kata piny nolewo kodi. Ionge gima ber mineno kuomi. Welere ng'ama ka ng'ato lware lwete. No ng'ato lware lwet thuon no. Ni ng'ato lware lwet Yesu. Muma wacho no oduoko geno. Mineke chunyi manoseano. Oduoko ni miwacho ni ya. Awuoro Yesu mana lware lwete. Nyalore kawuono. Nyalore osiepna. Ang'o mineno ka tek motamo wang'i. Ang'o mineno ka ok dhini maber. Ang'o mineno kongelo odino maber. Ineno kodini ionge gi maber. Ineno kodini ionge kwe. Ineno kaka tinendo gi maber onge. Iwinja ionge nyaka geno. Duogo dok ne Nyasaye. Agone Yesu erokamano. Pilato noneno koni winjo. Jal modwa guru na onge wach kuome. En an aonge aloge. We awuoye kuom nyuol ma ji ologe lwete. Kata insane kilware lwete. Ibiro po ka yuoge logo lwetgi. Koni nyathino koro tama. Kata in kawuono kilware lwete. Ibiro po ka jombofwa. Jomirieri. Jomag piny te. Nyaka joma yaw ngimani. Biro loge koni nyathino. Obi kumoyombo wa. Agone Yesu erokamano. En tie kodo kinyi. Winja. Ne winje wach mawuoye kodine. Winja. Kawuono bedangi yie. Bedak kawuono yie gi Yesu koni Yesu. Ene anka. Ke wacho joma kidi odino negi. Joma kidi odino negi. Yesu maonge geno. Enda Ruoth mak lweta. Aonge geno. Jehova mak lweta. Dala ma onge geno. Nyaka nyithindo manengo geno. Mana aparo. Nidi maka onge. Nyaka dala na Nyasaye onge geno. Agone Yesu erokamano. We aledi akoni niya. Ang'eyo thuon no endo. Simba mar dhood Juda. Janazareth. Jal manodong' ang'uola. Muma wacho ni ndiko wacho niya. Kisomo midoke 27:39. Ni negi jare. Ka joma nene twenyo umgi. King'iye. Tineno ka gima ber manya wuok kuome onge. Jomoko ng'iye koni to Yesu ni. Mok buri japabao. Jomoko bende ng'iye. Anegi jarowa. Ndalo mane wadonje lwet Yesu. Ating'o kiung kamoda wachni. Napo kanyako osiepewa. Mane wawuotho kwa bayogo. Moko ne wacho ni yae. Ma pesa ne morumo. Moko wacho ni yae. Ma odhi modak. Yae. Ma podi ywe ubrodo. Iwinya. Napo kamoko chako luonga ni Japolo. We alere jal manyalo mi nying manyien. Tie pao ni en kende. Ene ma en gi duoko.
kawuono beda ngitingie badie chokruok ne te wadhi chokruok mar okinyi manwinje wach Yesu ne adwa ni kidi mong'era ne modino nane kidi moyiere wiya ne kidi moyiere oda ne kidi moyiere kuom chiega ne kidi moyiere kuom nyithinda ne kidi moyiere dala ne kiwacho ni Yesu nyalo ng'iewe to kawuono adhi Yesu mondo Yesu ng'ielne kidi ni nyalore. Muma wacho ni sama ne ginene asikoni ni mana Mathayo no 27:39 wacho ni ne gijare ka jomoko ng'iye ka gima ber onge kuome gikone to koro Yesu to biro gang'o mobiro timo. Muma wacho ni ne moko twenyo umgi moko ne loko wang'i ni to kare sama ne oloko wang'i no ni suche bende ne ok ber to sama suche ne ok ber mane jomoko loko wang'i go kare chandruoge oa emano loko suche mano miyo gima ber moneno kuome onge. Awacho ni niya chandruogi no Yesu nige bao lweny madala ni no Yesu nige bao tura maora madala ni no Yesu nige bao ura madala ni mamako nyigi Yesu nige bao kong'o mamaka nyuoni go te Yesu nige bao nyako mamako churi momiyo bako onge ber. Iwacho ni ani natedo ne ng'a natedo kanye nachwanyo marach oyo Yesu nige bao. Be kawuono dang' yie mama iwachi weche 5 Yesu war chunya an jaricho awacho ni kiwacho koa e chunyi maiye japuonjno pod dwaro ji nyaka sani kendo ng'ielo kite kawuono ibiro poko resi ibiro poko wuodhi ibiro poko goli ibiro neno kokonyi. Awacho ni niya onge gima tek matamo jalno sama nodong' e ng'ula no Muma wacho niya noting'o richowa kigure gode bao kendo sama ne gure bao chakre sa 6 nyaka sa 9 piny nolil ma pinza mane piny olil no noloko chunye gi jochiende mag anyuola kite manodino miere kachiel kod udi kong'ielogi. Duong' odog na mina piny nolil chakre sa 6 nyaka sa 9 nodonje piny modhiyo matho kuno nogwere kodgi nokawo fungu Yesu nigo fungu e lwete korachwich oting'o wacho niya en ng'a makoro kido ng'ielo kuome mondo ang'ielne ato wachonwa niya biuru duto un ira un mujony kendo gang'uru mapek mondo amiu yweyo. Owacho niya kuom Yesu nitie yweyo kuom Yesu ng'ielo kite kuom Yesu golo gik matek kuom Yesu golo gombo kuom Yesu golo ura kuom Yesu golo gik matek. Alero nang'o gokinyi el wach mane momaki kata otame kaminene no awinjo Yesu ja Nazareth mama kamineni bete no aneno Yesu jarom kodi aneno japuonj lwendo jaduong' wedhia winje jal mawuoyo kuomeni en gi teko kawuono oseora studio ka mondo awach ni niya okinyi ma kawuono Yesu ng'ielo kite en kinde matek motami mineno ka umi mineno ka onge kwe mineno ka onge ber Yesu nyalo. Ting' badi malo wache ni Yesu ja Nazareth japuonj antine ma chunye dwari asetemo gi riekono mar dhano ok anyal asetemo gi tekono mar dichwo ok nyal asetemo gi dhako mara ok tam nyako dong' ineno kaka titem gurembo ok dhi aseneno nyiri mar marembo mang'eny okwamo moko biro ne jayalo lemna aonge ber ne nitie jal mang'ielo kite ene malero kuome kod sani akono rembo ok nyal beto bergi to ne ok nyal nitie kidi modiyi. Yesu pod ng'ielo kite nyaka kawuono. Jehudi ne paro ni ng'ani koumo mon kit dho liende mwakawo kidi maduong' wakete iwinya mwaketo jorit moyier marito kanyo ni Yesu ne ok nyal chier. Akone ni kata kawuono japuonj nong'ielo kitego moloyo tho mochiero ngima nyaka kawuono odwaro mon kod chwo ma kite odeyo piny mondo ng'ielgi owuotho e pinje be momiyo yalonwa owarowa mondo waler ne ji ni Yesu ng'ielo kite oorowa mondo wuo kod dhowa ni Yesu ng'ielo kite. Ondiki e kitabu mar Jo-Korintho kisomo wacho niya Yesu wuoyo kod dhowa kowacho ni biuru ire
mondo ng'iel kidi matek motamu dog nyalo kata kawuono owuoyo ni gidhoga kamine ni kwameno Yesu wacho ne dhoga niya mari nok tek nyalore nyathiwa achung' mondo anyisi ni onge gima tek matamo Yesu simba achung' mondo anyisi ni onge gima tek matamo Yesu muga achung' mondo anyisi ni onge gima tek matamo Yesu ja-Nazareth nonene chieng' moro Isaya onene kuwuok e piny Bosra Muma wacho ni Isaya nonene mopenjo niya macha to ng'a mabiro cha ang'o ma nonene norwako law marachar kata kamano lepe marachar notimo remo nonen marang'o remo nonen mar wasigu madalau remo nonen marang'o mar kite madalau manonyono madalau en mar joma notho chon manotho karemo mieno manotho mochwado lwetgi manotho kolinde bur manotho kayuak manotho kawagumbini manotho kawasumbini manotho kaonge geno manotho kaok nyal awacho niya Isaya onene wuok e piny Bosra Isaya koni machanga mabiro chaka e piny Bosra kong'ie maber to neno ka lepe otimo remo konoyo mano en an asebiro mondo aul niya chuo kod mon mane kidonio piny ma higa ma ndalo ma sa ma kinde ma kawuono miresogie igielo nigi kite apenji owadwa en kidi mane apenji jaduong' en kidi mane apenji mama en lwanda mane modi piny temie Yesu isewuotho ndi temie Yesu jong'ad rieko oseng'ado ni temie Yesu dogidero kisedhi nyaka jol manyalo puonji osepuonji ndi temie Yesu isedok nyaka dalau mikone wabi ateme matin dala watamore temie Yesu isemanya anyuola gi jorieko magwen te iwinya kuno tamore temie Yesu isatemo nyaka gichiwo mondo ichiw kowuoji ni panda mbegu ne were gimokalo panda mbegu gima ng'ato yie gi chunye to fulo kod dhoge tirese ting' badwa mi nying Yesu duong' apako ja-Nazareth jaduoko geno awuoyo nang'o awuoyo gi ng'ama owito geno awuoyo gi jal mane kanyo tok nyao awuoyo gi ng'ama gimoro diyo piny ang'o modi awuoyo kodi in ne dala di chalo nade ngima di chalo nade kothi chalo nade mama kata kumitede be nyalo paro wetegi dala u chalo nade kawuono nyalo nywaye Yesu ikoni Yesu an kata an ka dala wanya chieno diyo piny ma dala waonge gima ber manutie inyalo dogi Yesu dala u mikoni winjo Yesu mana ayudo kuma ne atede Yesu nong'ielo kite onyalo ng'ielo nyaka kidi madala u mine kidong thuolo we alere japuonj we alere simba we alere amina we alere jaduoko geno we alere jamak lwet ji we alere jaduoko geno we alere gony mar jomotwe kata mana sani duong' odog ne Yesu simba ja-Nazareth agone Yesu Kristo erokamano Nyasaye notimo maber nong'eyo ni dinde to wango dinde nitie kendo gidongo jo-Farisai jo-Sadukai mago ne wango ka kata kamano ne ok ginyal gielo kite matek asewinjo ka din wuoyo kata ndalo mane wametho no mane warane kamano no ne wan mana jo-kanise madongo mane opogo motimo gik moko te tawuoro ni nitie kare jamkang' maka ng'ato gike to gigo maringo weyi sama ne awinjo ni Yesu waro Yesu chweyo manyien Yesu kecho Yesu gwedho Yesu mako Yesu timo mana yie maulo ni Yesu war chunya jaricho na neno ka ngimane ochako lokore kata na wuotho kama achako taka ng'ama manyien inya sama nago taka ng'ama dhi manyien Yesu kona ne Luka na poko chako chika yore moko iwinja dideo ki Yesu dio koro kwan kaka wan ni dideo ki Yesu di koro kwa giko kangwa gikeni waleni liya kao ki Yesu hokini nyal ang'eyo jamak lwet ji ubiro dwaro jal makido ng'ielore kuome mondo ng'ielne bedno di matek mineno ka onge gima ber bedno di matek misewito geno kama intie
beno di matek neno ka in kama tinde ntie koma ne ata aonge. Awacho ni ne Yesu wacho ni jal maonge go modwaro kawuono be nyalo yie gi Yesu ikone japuonjera e an kod ka Ruoth an mani biro na an mani biro ne oda an mani biro ne chwara an mani biro ne nyithinda an mani biro ne dalana ikone temio wangi iwacho di Yesu pare nyathina mangane Yesu pare chwara mangane Yesu pare nyara mangane Yesu pare nyathina mokwamo cha Yesu yauna yo Yesu ngele kidimodia Yesu konye kawuono onge gima tek matamo Yesu iluonge ni Simba Bador Juda jal manoneno kate muma wacho ni nobiro kochungo ngwono oting'o ngwono kata kod okinyini odwa timo ngwono ne ng'ato aneno koneno ng'ato odwa mako lwete je odwa mako lwete okone ni winjo nyathina isewito geno aneno kaka maintie onge gima ber minyalo isetemo gi yore ni te to kawuono leo asebiro mondo kawuono mbake tingi malo ne nitie Yesu no Simba mar dhod Juda jal manyal mako lweti kod sani Simba nanene kod sani kendo aneno kochung' e dhot muma wacho niya ochung' e dhot kendo duong'o owacho ni en ng'a manyalo yawo dhot ere jal moko kawuono mondo yaw kuome muma wacho noduong' e dhot chunyi oduong' e dhot odi oduong' e ngimani owacho ne chung' e dhot kendo aduong'o ni to en ng'a manyalo yawo chunye kawuono mondo adonj ire awuoyo kodi kama intieno ne we thang'o lweti kama intiere no we wito geno kama intiere no we ywagang'e kama intieno we parori kama intieno e oraka kendo duong' e dhot chunyi be intie kama intieno idwang'o onang'o anta wacho ni niya chunge kama intieno go chongi piny kisego chongi piny ting' badi malo mi wang'i donje chunyi ma iye wach ni Yesu niya Yesu chunya ma iye adwa ni mondo donjie Ruoth wila kawuono kidi mong'iro rengi mani Yesu mondo ng'iele kidi moumo ngimanani Yesu mondo ng'iele kidi moumo odani Yesu mondo ng'iele lwada mondo dalana Yesu mondo ng'iele nyalore kawuono miene wang'i winjo Simba winjo Amena anene koting'o raya pie lwete muma wacho kitabu mar Fweny ni kana anene to napodho tiende gi ng'ato mosetho eka nokawo lwete makore chich to yie wiya to kona ni kik iluor akoni kawuono mbi wang'i go chongi piny luongi Yesu adwa konyi lamo Nyasaye jal matimo kisefwenyo lwanda modi piny kawuono nitie thuon manyalo ng'iele eno e ajuoke oeo gik mate ma ji paro en kenene duoko nobiro kendo wacho niya bende nitie gima tek ni tama dier an Yesu kawuono obed tuo obed ura mar dala obed somo mar nyithindo obed mar gombo mar dala obed gik matek mamako dala kata mako gombo gi nyithindo te gi kothi nyalore walemo Yesu ja Nazareth amiyo nyingi duong' Simba mar dhod Juda wali kod okinyi Jehova na awinjo tie kod limbe ni Nyasacha iseora kod wach no kiwire lewa ne nyathindi mopodho e pinyno ne nyari ma ywak no Nyasaye ne wuodi no ya Nyasaye ne jaduong' maparo dalane ne dhako maparo kothe no Nyasaye ma jachielo ne piny wuora ng'ole lwanda no kawuono in gi teko mar golo in gi loch mar nyalo in gi teko mar pube wuode kod kawuono osewito geno kukoni ya marwani kawuono Nyasaye timne uchung' kotimo neno kowacho ni ndaromo gi Yesu owacho ni dine onge Yesu idgamo muma wacho ni ngamo yie kuomi ok no ywaga ng'e itimne nikech japiera ikeche kimako lwete in jang'uono ijatimo Nyasaye in gi loch kod teko mar timo duong' odogni nikech iwinjori kende ber agone Nyasaye erokamano mosekechi agone Nyasaye erokamano mosetimoni agone Nyasaye erokamano miselware lwete agone Nyasaye erokamano mosewuoyo kodi nyude duong' kod pak kitimone nikech jadiera e nying Yesu Kristo ma jawar amen agone Yesu erokamano mosetimoni bed gi yie bed gi yie ni Ruoth otimoni bed lwanda mane Yesu osetimoni nyalore kawuono mama jaduong' nyalore onge gima tek matamore ka ok kamano Nyasaye mondo gwedh jawinjo kiwinjo wach dware kanisa mayalo warruok
Nyasaye mondo gwedhi. Shalom. Shalom. Hero kamano Nyasaye. Iyudo duong' e nying Yesu majawar. Amen. Nyasaye mondo gwedhi wachne. Afilo chapati maragwe na chai. Look, mama anze jo pole tu nimechelewa. Unaelewa tu venye hizi barabara za huko ziko. Sasa hiyo ni excuse gani unapeana Siox? Kasiti, nakuona unaficha nini hapo? Have you missed any episode of Faida Cafe? Watch it now on viewsasa.com for free. Kenya, arise. Be my guest as I come to Kenya. This time I will be in Kisumu. Father, we speak about Kenya. Apostle Professor Johnson Suleiman, the Restoration Apostle, coming to Kenya with a divine mandate. It's going to be the greatest crusade ever in the whole of Kenya. Your life will change. This is more than a gathering. This is an outpouring. He said that she went to the hospital and said she has 6 fibroids. But while you pray, sir, the thing disappeared. August 25th and 26th, 9 a.m. and 4 p.m. daily at the Jomo Kenyatta Stadium, Mambo Leo, Kisumu. I'm coming to Kenya because of you. Don't miss your moment. Don't miss your miracle. Outpouring 2026. Poknitio biro kae. Pokna eno wakara jiv. Wach pari chando chunye malich kamano. To kawuono mana nikech pari oseikre timo gimoro amora. Kakitimre ni Itemo wacha. chal ka gima keny mar Rakesh kod pari ni chal ka gima okimorgo. En ang'o marach? Ukilipa na Airtel Money unapata 50% transaction fee as cash in your cashback wallet. Sini mina kushow. Enango maneno kelne Luanda motametimo onge gimano kelne Luanda motametimo Enango maneno kelne Luanda motametimo onge gimano kelne Luanda motametimo bia mondo atere nyime simba biro loyo nwa onge gimano kelne Luanda motametimo wengi walitaka nipote lakini Yesu ulikuwa na mimi maji yalipozidi kungani kwako ilikimbilia kujali kama sina do ukasema mwana tebu njoo for long time umenino unanipenda hivyo nilivyo hata mwende chando chunyi kila minawa watu mame machando chunyo siepa kila minawa poka yune pin mangima machalo koni Yesu poka yune pin mangima manalo kaka Yesu watu mane manino kele nyime motamelo yo motametimo yes gimano kelne Luanda motametimo ya mondo atere nyime simba biolo yo noa gimano
Jona biringo kochomo Dinga manade mole pudo Jona biringo kochomo Baba tu muluongi godhiambo kama Tuchinga sungi nade nyakana Tuchinga weli nade baba Chinga sungi nade nyakana Tuline maniko nyakabode nade Baba tu mulungi sikoro Baba tu mweli chikoro Amina tu mulungi chikoro Solo yo no, tú
Abiro loso nyasaye, ng'ato nyalo dwaro. Abiro loso nyasaye, ng'ato nyalo gombo wuotho. Nyasaye mane gi suya maduma mitadua. Kama loso nyasaye, dogo dumu suya mami. Dogo duko luoro, doa. Ana ungenyego, kana sasa ng'ato ya uneyore. Ungenyego, kana sasa gwedo ng'ato mbele na. Nyasaye kugwedo ng'ato mbele na. Abiro konye pako, Nyasaye makeli kuto mang'ongo. Dayalo ainyego, kana sasa ng'ato tione. Kana nogi pako ainyego, kana sasa ng'ato tione. Kelemo wene no nyego, kana sasa ng'ato bilo ne duoko. Dile bene la malama, mari ni evangio. Doba la malama, mari ni evangio. Abiro la sanyasaye, akatungi tunga tunyalo wiji. Abiro la sanyasaye, akatungi tunga tunyalo gombo. Nasaye makuchunga malo, natunyalo gombo dwaro ngeyo. Kaka la sanyasachani. DJ suya nyasaye mit manade lweny biro loyi ha kidwa geno kuom nyasach ng'ato los mari wuon badi winjo bano kabisa amena intie maber kabisa mana hii ambe antie maber ne wachako maber gokinyi okay mwadhi maber nyaka search band Sunday school ne ber jadolo ne ber band ne ber kendo ng'eni koro sani kaka ichako no dhi bedo mondisore tempo malo kamano arwa kwawa enwa misi Jumapil mokalo but it's okay it's okay seduogo wachwa tich
Kikalos parach do. Okay, wach. Mago penye do. Amor kabisa. Wambe wamor. Nyenga ken the DJ, the Chualist, word seme, my second service, kata second dose, Injili Kalo Kai, machiegni ya team Injili Kalo Kawuono, wangi chenro maber. Wase koni chenro maber. Aria deka uchiel mano SMS number wa studio Kai, Facebook and one Injili Kalo, kata Ramogi TV. Ramogi TV wangi blue badge, mano official page marwa studio Kai, Facebook, YouTube, wantire live kanyo, koro anywhere that you are feeling comfortable enyalo to record YouTube kata social media kata SMS wantire live kanyo machiegni ahinya. Amor kabisa nikech Nyasaye osemiyo wa thuolo mondo wa rom Jumapil kae second service kae, koro mixes moto kama kawaida, koro kaingi request kaingi kwayo moro aria dek kendo aria dek auchiel no mano SMS number wa studio Kai. Nyarko kitmo kamano in ready antu ready kabisa. Kaka wacho ni wadwa kimbiza gigi kabisa donge chenro mag juma. Chenro mag juma Kai bende waneno kanyo ka inyalo oronwa kanyo chenro mabende in godo ka intiere ka en kanyo nyasi moro kata wer manyien mabende in godo yoro email marwa mar injilikalo.rms@gmail.com kata namba mar ote machuok aria deka otieno nono kata nyalo dhi e page marwa mar Injili Kalo mondo mi los kodwa inbox kacha mondo mi watudre yo makare. Wer mokwongo Kai da DJ Joshua Mbere finally da DJ owero Kai wer mamit mar Amor in kende. Mane nying wer da DJ Amor in kende mo wer kod Joshua Mbere. Isama mawe yose pepe amano na muri kene. Isama mawe yokitwa getinda wa na muri kene. Chunya na na vi kakajidia anana muri kene. Chunya na wo kakajidia chunya na muri kene. Chunya na ne kakajidia chunya na muri kene. Chunya na wana ne akiloni chunya na muri kene. Chunya na wana iluongo ni Amori in kende. Chunya dwa na mori in kende. Da DJ muwer kod Joshua Mbere. Joshua Mbere wero kanyo wer mamit kanyo. Wan kod Kevin Ager mawero ka Yesu chieng jamondo. Yesu chieng jamondo muwer kod Kevin Ager. Da DJ. Yesu chieng jamondo ni ngamambe. Atawasimu motata mabongi kani kodi dawana. Yesu chieng jamondo ni ngamambe. Chinga mondo iniga mabe kata wasiku moja to wangichika kodi tawana nene makolo tanya sayaye nene miagano kagano rumwe wamba kipile nya sayaye nene wakala ukadugoramba nene pile shemo kakechikaya. Amen. Yesu chieng jamondo. Donge da DJ muwer kanyo koda Joshua Kevin Ager Yesu chieng jamondo kod Kevin Ager wer machielo mabende wan godo mugika Betty Ashuma wero kanyo nyinge duto mabeyo magi nyinge duto mabeyo magi muwer koda Jet Nyasaye Betty Ashuma da DJ. Nyinge mabeyo
magi duto te da DJ donge Yes. nyinge mabeyo mag Nyasaye duto te Betty Ashuma bende aneno ka medo golo wende manyien donge to wabro medo kelo joti Nyasaye ma bende golonwa wende manyien mag pako Nyasaye. Aya chenro mag jumo kaka inyalo oronwa matimore jumani inyalo oro email marwa mar injilikalo.rms@gmail.com kata namba mar ote machuok 23600. Bende wantiere Facebook Injili Kalo page maro inyalo dhi e inbox kanyo mondo mi los kodo wer manyien ma in godo kata nyasi ma in godo minyalo keto kanyo mondo wanyisi ni itimo nade mondo mi olande e chenro mar Injili Kalo kata Ramogi TV. Mago mabende ne wan godo duch makono da DJ mag matimore e jumani. Wadwa ni mondo mi kapok waketho kata kinde matin da DJ wadwa ni mondo mi wakel jati Nyasaye ma mtoto jati Nyasaye ma mtoto makore ka amalu to odwa miyo wach maber kae mondo mi wajiure godo ka nyithindo matindo ong'eyo Nyasaye nyithindo matindo biro ir Nyasaye to ging'eyo wach Nyasaye en gima ber kendo en mor kata ne jonyuol. Mana bang' dakika matin kende wadwa kelo nyathi matin miluongo ni Favor ma bende dwa miyo wach maber ma bende Nyasaye osekete chunye odiochieng' ma kawuono ni. The DJ ikori very nice kabisa waroko ji duto te a second service iluonga ni Roda Nyarko Kitmo and Ken the DJ. Amina. Twende kazi. Amen. Bangwen matina mo. Wete milongo kare. Otieno kanino. Roma nyanengo. Ipare kumnengo. Ane Yesu birogo. Otieno kanino. Roma rona wete. Ipare kumnengo. Mane Yesu biro nigo Itaki doko Yesu maonango Itaki guru Yesu nango To enango bolombi Mirango chie Itaki paro kaparao nango Igo bonok misiri nango Totiengo no Injili yalo Injili no manya Injili manungu nibere moleo Okwa merito, okwa meja ogiura, okwa medie, omoko mate. Nalungo Yesu gichunyate, piwanga zi kalakala. Muti wena iwana, nengoli trono na ikata. Sayno yero Yesu janazare Komi yero male Keno mieteko Bingeyo Kakanya sayno yero Yesu janazare Komi yero male Keno mieteko Wetegi kaparo Wachni okalangera Wachni okalotugo Wachni okalo miongea Yokanara misiri kendo Adwana muri kende Na Yesu jalmano luongani Adwana muri kende Jalmano makobala Adwana muri kende Soja adwana muri Yamuno manoke toya Adwana muri kende Soja adwana muri Satira yawa Adwana muri kende Soja adwana muri Satira yawa Adwana muri kende Soja adwana muri Separa Adwana muri kende Soja adwana muri Utama yoyo Adwana muri kende Soja adwana muri Gamono Adwana muri kende Soja adwana muri kende Adwana muri kende Soja adwana muri Adwana muri kende Soja adwana muri kende Adwana muri kende Soja adwana muri kende Adwana muri kende Soja adwana muri kende Adwana muri
mori kene chunya dwana mori kene kanungo dwana mori kene chunya dwana mori kene kasayo dwana mori kene chunya dwana mori kene dwana mori kene chunya dwana mori kene. The DJ wer mamit kanyo Joshua Mbero golo wer mamit kendo wamedo kwayo mondo med golo videos mamoko nikech en kod worship songs mamit mabeyo beyo kabisa kabisa. Aya wadwani mondo kik waket kinde the DJ. Okay. Wan kod wende studio ka ineno kaka toto ndisore. Yes. Oikore mondo miwa wach Nyasaye. Yes. Rwake the DJ. Rwake kata gi dho wacha. Mar watoto cha. Watoto sana. Pastor wetu. Bwana asifiwe. Uko mzima? Mimi mzima. Uko mzima? Mungu amekuwekea maneno mengi sana ya kutubariki. Ndio. Sawa, kamera yako ndo hile. Haya, tupatie neno. Amen. Praise God. By name I'm called Favor Julius Ochieng from Grace and Truth Church, Kiambio. So I would like to thank first God Almighty for giving me life and power to reach here. Secondly, I would like to thank Ramogi TV and Injili Kalo program. I would like to thank Miss Rhoda and Ken the DJ for having me here today. So the word of God comes from the book of Psalms 31 verse 24. And the topic is about hope. So I will read. It says, "Be strong and let your heart take courage, all you who wait for the Lord." So the Lord is trying to tell us that in this our world we face some temptations, and these temptations the Lord is trying to tell us that we can overcome them if we don't lose hope, if we have faith in Him, and we have some essence of faith, which I will tell you when we continue our study. So God is trying to tell us that these temptations are the ones which are making some of the Christians fall from Christianity and going into other places like devil worshipping. So God is trying to tell us that even in the most difficult situation, we should just trust and obey Him. So some of these challenges are just out of school for school fees. You are not facing good grades at school. You are trying to improve, but there is nothing happening. So God is trying to tell us that even when we are facing these challenges, we just keep revising, doing what is right, and praying He will help us. Because when we believe in God, He will tell us things which we thought that can never be changed. And we have here essence of hope. The first one is trusting in God. As David had trusted in God, people in mankind's eyes, they saw David as a young shepherd boy, but in God's eyes, God saw David as a great king over Israel. So in mankind's eyes, they can see you as a little boy, as a little person with no essence in life. But in God's eyes, you are seen as a great person. And when we believe in God, like how Moses believed in God, he knew that God will not abandon them to the Egyptian army and let them be captured again. If we have faith and we trust in God, God will lift us higher from where we are now. These are the things which I would like my fellow people to do, or my students. I would like to encourage them that during these challenges, we should just pray, we should be prayerful, since some of these challenges come from the highest authority, which is God. Like Job was tempted by Satan, and this was the permission for Job to get tempted was from God. So some of these challenges are from God, which they are brought to us so God can see if we are faithful to Him and we truly love Him. So God is trying to tell us that even when we face this temptation, some of them are not just brought by Satan, but some of them God has commanded Satan to give you those temptations so you can see if you have proven that you truly love Him, your faith is true for Him. Like how Job, Satan came and took all the things he had, but Job refused to curse the Lord, since his wife told him, just curse the Lord and die. But Job refused. He wanted to show his faith. He was a faithful man. Since God told Satan, there is no faith. Have you seen my servant Job?
who is the most faithful person I've ever seen. Then Satan said, he's faithful and loving you just because of the things you have given him. Even after Satan took all the things, Job still remained in the Lord. So Satan can come with diseases, death, and many more. But if you trust and believe in God, he will help you each and every single time. Like when we are going back to school, maybe you did not face some good grades while you are doing your last exam. Now if you revise and revise and revise and pray for God to help you, like me, I have trouble in mathematics. I pray and keep on revising. I keep on improving. I've seen the mighty hand of God as I'm telling you here now. It's by his power we are still here. So I'm trying to encourage you that even when you are facing the most difficult situation, God is usually with you. But like God has given us another example too. Since I've said 2 examples, I'm going to give you another one. That's Sarah's example. Her time to give birth had already gone. Her age to give birth had gone. But since of faith and trusting and believing in God, she brought forth a son. Praise God. So God is trying to tell us that even when we have passed our age time to give birth, even when people say you are old, you can't do this, but by God's power, you can do something that all who has ears to hear shall hear, and all who has eyes to see shall see. So God is trying to tell us that in these difficult situations, we should just trust in him, because some of these situations, as I had told you, they are from God himself. So like Abraham is called father of faith, since he had faith like Job. Abraham was told by God to leave his father's household and go to somewhere else, a land he had promised. The land was not even mentioned. Just because of believing in God, he knew he will save him through. Even when he's thirsty, he shall send the rain and he shall drink from it. So Abraham moved from their father's house to a land promised by God. So God is trying to move you from where you are, but you don't want. You say you are comfortable there. So God is trying to tell us that he's trying to move us from the situation which we are, but you still want to stay there. You say you are comfortable there. Just be like Abraham. Just move with God. He will protect you where you are going. If you go with God each and every single step, he will be with you, protect you, and guide you. Since God is telling us that he will never leave us nor forsake us. If God himself says he will never leave us and forsake us, then it means even in those past days, he did not leave Moses, he did not leave David, he did not leave Abraham, he did not leave Sarah, he did not leave all the people mentioned in the Bible. So God can never leave you. You are the one who usually leaves God, going to somewhere else. But he will stand there at the door, waiting until you come back, or he will pull you back by force. Since God wants us to go back to him, and you don't want to go back to him, he shall pull you by diseases, he shall pull you by sickness, he shall pull you back. Maybe you are chased out of your home. He shall pull you so you can come back to him, continue believing and trusting in him. So God is trying to tell us that even when we are facing these situations, and I'm repeating again, even when we are facing these tough situations, God is with us. He's always there with you. Don't start running off to witchcrafts. Don't go to them, because they do something, they commit adultery. So God is trying to tell us that if we stay with him in these situations, in these difficult times, maybe your house has been brought down by the rain, but the Lord will give you even more than you had. So God is trying to tell us that we should always just stay in him, never lose hope. We should always just believe in him, since he will deliver us from where we are. Praise God. Amen. Wow. Maliza. Amen. Hey. Pastor Favor. Pastor Favor. Hey. That is a powerful word. Wow. Pray with us. Pray for us. Okay, I'm praying. Almighty Father, I say thank you for life. I pray that you may be with us. Make us heed your words and keep your words, and be with us each and every single day. Forgive us our trespasses and be with us as we are going back home, and be with us each and every single time as we are going to sleep, for there are demons walking up and down, just trying to get someone to kill them. Jehovah, I pray that you may protect us with your blood, Jehovah. Be with us each and every single time. When we move from here to there, Jehovah, please be with us. Make us do good choices. I pray and believe.
Amen. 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 Wow. Pastor Favor. Hey, okay. That is good. Congratulations to you. Yes, yes. Maybe talk to us. When did you discover that you love the word of the Lord and that you can preach the word of the Lord? Yes. It was actually when I was at the age of 6. Mm-hmm. When I was asleep, Okay. I And got how a old are vision. you? How old are you right now? I'm 11. Oh, You're right. 11, okay. At age 6, you saw a vision. Yes. Okay, continue. God came to me. Mm-hmm. I was with God, like, I don't know how I say it, Mhm. like how you're standing together. Okay. I was standing with him there, and he laid a hand on my head. Okay. And I woke up. Okay. That's when I started preaching. The first time I preached Mhm. was when I was in grade 1. I preached about the crucifixion of Jesus Christ. Yes. At grade 1. Yeah. What is that beautiful thing about crucifixion? What led you to preach such a message? I love Jesus by all my heart, so I wanted to share the good news of Jesus. Since when he got crucified, all of our sins were forgiven at that very time. So that's why I decided that will be the first one. Wow. You know, that is very encouraging because most of us, when we were at your Yes, age, yes. we couldn't think of something like this, even have that courage Yes. of standing before people and to preach. Who motivates you? God usually motivates me and my parents. Okay. Amen. Do you have a preacher who you look up to? Like you've Yes. seen, A role who's model. that? At Pastor Frederick Dede. Frederick Dede. Pastor Frederick Dede is a powerful pastor. He's a powerful preacher. Yeah. That's good. Yeah. The DJ. Hey. Nadwa penji, wadoge dholuo. Hey. Nadwa penji. Si unasikia Kijaluo? Vizuri. Nice. Anasikia ni kusema ndio ngumu, si ndio? The DJ. Hey. Kani rom kode. Hey. Ang'o gini mane timoga? Nakwalo nini mawembe Ni kwalo. Boma lakini nyako kids gini and very encouraging kabisa. At his age onyalotimo yani something very powerful like yes. this. Na Favor, shuleni unapewa opportunity ya kupreach Yes. kwa parade? Yes. Ah. And PPI too. That's good. It's encouraging. Kata ne nyithindo mabende neno chenro. And encouraging even for the parents mabende neno chenro. Yeah. It's encouraging mondo gi sir nyithindgi. Nikech amor ko wacho ni no nene vision mano neno. To kamano chaka. Yes. Si ati sisi hapa tunaona lakini bado unaamka unasema is it me that the Lord was talking to? Let me wait for some few. How long did it take you to start preaching? I think the DJ asked you about it. Even after getting the vision. After getting the vision, Yes, how long it was actually on a Friday, Okay. and the next day was a Saturday. So we usually go to church on Saturday. So I decided to test out if it's true. Yes. And maybe how do you prepare your sermon? How do I prepare myself? Like even today when you're coming for this interview, how did you prepare for this sermon? Did you hear the Lord talking to you about it? Do you sit down and study the word and take notes about what you're going to preach about? Tell us about that. There are some usually the Lord tells me about, but this one I found it through my Bible study at 4. Okay, or so you 5. do Bible study? Yes, at 4. At 4 a.m. p.m. PM. Yes. Okay. So after school? Yes, after school or when I'm free. Alright. So number one is studying the Bible. Yes. For you to get a good word, you have to study the Bible. Yeah. Okay. What is that one thing that you celebrate and that you have enjoyed being a young preacher at your age that you can say as a young boy that I celebrate about discovering my talent early and preaching the word of the Lord? The thing which I could say is that God's hand has been helping me. Okay. Amen. That's the only thing I could say. What testimony can you give us about that? About this? About just preaching the word of the Lord. What has happened in your life? Yes. Oh, in my life, I've been facing some challenges. Okay. Like I've been getting really bad grades in maths. School. Okay. In maths. So, as I was doing my Bible study, I came across this.
and I decided, let me read it more and understand it. Okay. So when I read it, I took the maths book. I started doing some. Okay. Now I've improved in mathematics more than I was. Wow. That's good. That's good. It's encouraging. Nyithindo maneno chenro. The Bible can help you improve in your grades. How does it help you in improving your grades? Isomo wach Nyasaye, I understand wach Nyasaye, iloso kod Nyasaye achiel kachiel. Inyise ni Nyasaye kako wache mumbi. Ni ok anabed deep. Anabed number 1. Number 1. Koro kate kwanoni. Ok abro bet deep. Nyaka bed number achiel. Amen. Okay. The DJ. What do you want to message ne mogik? You can talk to the kids as you open schools from tomorrow. You can encourage the kids what they should expect when going back to school and what they should do when going back to school, even to the parents also. I could encourage the kids first, since they are the ones who usually face some challenges at school. So I would like to tell them that when they are facing bad grades, as I have been facing, they read the Bible. After reading it, they pray. After praying, they do practices. Since God says He helps those who help themselves. So if you help yourself, until where you have reached, you have said, I've helped myself enough. Then you pray to God. He will lift you from where you are into somewhere else. And to the parents, I would like to tell you that you take more time with their children, since they can face some challenges which they don't tell you, they just keep in their hearts. So I would like you to stay in contact with them, even when you are busy. Anytime you find with a child, you talk with them, discuss with them about the challenges they are facing at school. That's what I would like to tell them. Oh man, hey, that DJ. Huh? The last message to any young person who is scared, who does not have courage, who does not know his or her talent. What can you tell them? What can you encourage them? There are those who are saying, I am too young. I cannot preach. Yes, I cannot play football now. I'll play football later. To any talent God has given you, what can you tell them? I could tell them that when you are afraid to say your talent or to show up, you are saying you are scared, or how Ken has said, I would like to encourage you to believe in God. He will show you your talent like how He showed me, because I was just like that. Yes. If you believe and pray in God, like you are just in God's side all the time. When things are bad, you just go by yourself, you pray. You pray by your heart. It's not a must to talk by your mouth so that you can show someone you are praying. Even you can pray with your heart, since God does not look at the appearance but looks at the heart. So I would like you to keep on praying and praying. You will see how your talent is better than you expected. Producer, hata kama wewe ni sura mbaya, is your heart. Ati usiangalie, msisikize. Dadije tulikuwa tunasemaje? Msisikize the voice, sauti. Sikiza ujumbe. Amen. Dadi manoin. Amen. Thank you, Favor. Unaweza salimia watu wachache tu alafu tumalize. Asante sana. I would like to greet my grandma and my grandpa. My grandma is called Margaret Owaga. My grandpa, Noah Owaga, when they are at Ahero, Kisumu. I would like to greet my uncle, Bishop Charles. I would like to greet my other uncle, Uncle Nick, Uncle Sam, Uncle Victor, as they are in Kisumu. And I would also like to greet my mother and my father when they are here with me, and my younger brother and older brother. Amen. Thank you so much, Favor. Nyasai mondo med gwedhi. Donginjo dholuo do. An kacho gidhule kawuok na mamet do. Nyasai mondo med gwedhi, Nyasai mondo med keto lwete kuomi kinde ka kinde. Kendo omed mi weche mabeyo. Mabende iwacho ne joge kendo imed bete kanisa. Donge kik iwe bedo fellowship no mar kanisa no. Manaka kiwacho ni Pastor Frederick Dede and mentor Maria Marol Model Mali imed mako record donge. Iwacho ni imoso mama gi baba. Iwacho nyingegi. Mama na iluonge ni Milly Dennis, kod baba na iluonge ne Dennis Ojok. Amen. Dadie watieko. Watieko. Nyis Favor gimoro kapok odhi. Favor.
You are blessed and highly favored. Amen. At your age, doing this, the Lord will bless you, will bless your studies, will bless your family, and you will see the goodness of the Lord. So you know the story of David? Yeah. David is a person who liked staying in God's presence, and God lifted him up. And if you read the Bible, you know the Bible says that David was God's best friend, one of God's best friends, okay? Yes, the Lord has sought out a man out of his own heart. Very nice. Amen. Very nice. Oh. So we are praying for you that you will come here even in many years to come. Yes. You'll still come here on Ramogi TV. We have a segment for pastors that we will see you as a young boy now, and in few years to come, you'll still come here, start your own church. Do you have a dream of starting your own church? Yeah. Your own ministry? Yes. Stay with that dream and continue. Let no one tell you that you are young. In the kingdom of God, kids are very important. Kabisa. Young children are very important, and you are going to be blessed. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Gikanyo, kisungo wachre kamang'eny, but koro we waduogi matin, kendo Nyasaye mondo omed gwedho nyithindo duto te. Nyasaye mondo omed gwedho u, kendo Nyasaye mondo omed keto weche mabeyo e chunyu. The DJ. Koro wadwani mondo mi wabed wayud wer mar Valari, kata Val Eunice, kabende oikore mondo mi obi mondo gwedhwa e chenro ni mar Injili Kalo e kidieny mabende wantiere ni wada gwedhre kod Val Eunice to en kod mich bende mokelonwa koro kiki sud mabor to wagone min favor erokamano kanyakla kod wuongi kod anyuola ne duto kod joma bende osechung kode duto. Nyasaye mondo med gwedhou mathoth ahinya, kendo Nyasaye ometing'ou malo kumedo chung kod wuoyi matin ne mondo mi omed lando Injili mano mabende Nyasaye osekete chunye obed nyathi maber ma Nyasaye biro tiyo godo kendo medo tiyo godo kinde ka kinde. Donge dadich. Hallelujah. Ka waduogo? Waduogo? Amen. Yeah. Tinga malo, sana rodhi
Iluongo ni Val Eunice. Val miyowa styles moko ma serious kae. Mondo wamiel godo kae. To Val wer ga mamit da DJ. Ring'e vocals mag Val. Kotemo sani. DJ ang'eni ok dang' iwer kata. Late nyawuoyo. But Val machiegni e chenro mar Injili Kalo kendo warwaki mathoth kendo nyadichiel kendo. Wang'eyo ni kelonwa weche mabeyo gi mabende wadwa ni wadhi e direct. Wang'eyo ni Val owuok Kisumu. Kisumu dhi nade by the way? Kisumu dhi maber. Chieng' rieny? Sani en mixed weather. Samoro ne obwogowa kanyo. Lakini ang'eni koth nitie to chieng' be nitie. Okay, kore. Kodhi maber Nyasaye rito. Amina. Dadi ok anya penji dong. Koro iwe ni chaki wuok Kisumu ne ga penji. Kisumu for one way. Kisumu ber donge. Yes. Onge wach. Val. Puliri king'iyo kamera ni. Ne jogo ma samoro ok ong'eyi malongo gi ng'e ni wendo mane mabende wan godo kae. Aya machiegni. Erokamano ahinya Roda gi Ken the DJ. Gone Nyasaye erokamano kuom odiochieng' moloso ni to amiye nyinge duong'. An iluonga ni Val Eunice Otieno. Nyasaye owara. Ahero Nyasaye nikech ober, ok nikech mosetimo but nikech ober seche te. Awuok Kisumu. Adongo Nyalenda kanyo kani kuma dalawa nitiere to dak beda Kisumu. Anya Kasagam, mokeu Kasagam. To duto te amiyo nying Nyasaye duong'. Aparo ni wani wajaber. Ejo nine ina e county kanyo. Kisumu yote. Machiegni Val kendo wamora ahinya kuom biro mari. The DJ Val ubiro ne wach Skiza Tune donge. To manyiso ni ka Skiza Tune obiro to weche mabeyo bende biro godonge. Koro Val wami thuolo mondo ilose wach wendi mabendi ikelo nodicho makawuono kod ma bende itiyo godo kaito wamed dhi nyime do. Aya losa kod joneno ni wendi ni en wer mane to kod mane mabende onego giti godo mondo giyudgo Skiza Tune mar wendi no. Wer manyien mabiro go iluongo ni Remb Ruodhwa. Nowuok ndalo manchwok mokalo. To ok wawera Remb Ruodhwa. Remo nigi teko. Remo pek. Kendo remo ema odagowa e piny nyaka sama koro wachopene. Ok oyot. To remo ema waluongo seche duto te. Kidwa mondo iyud wenda ni kech ok iketa mondo were simbi. Iketo ka in gi yie. Mwawacho ni yie mari ema nokonyi kata ema nochungi. Inyalo diyo mana star 8 6 0 star 4 1 9 hash. Tiyudo wer mawero ni Remb Ruodhwa. Koro wacho ane gi kizungu. Star 860 star 419 hash. Okay. Gi kizungu dhi piyo kapok kisetieko to wiose wil. Aya en star 860 star 419 hash. Mondo mi yude Skiza Tune mar Remb Ruodhwa wer mabendo wer kod Val Eunice. Mondo mi yud Skiza Tune ikete simbi. Osekete piny kanyo kod noseket piny kanyo. Mana kaka watimo gacha. Kisekawe kanyo to iseyude kanyo. Mo wach ni you've subscribed. Donge mane message monego beni nyisi ni iyudo Skiza Tune. Message no kaka watimo gacha screenshot yoro e page marwa e inbox mar Injili Kalo, inbox mar Injili Kalo e Facebook kacha, inbox mar Injili Kalo. Kiseoro kanyo to the first 10 people that DJ kawuono dwa bedo mich maduong' moloyo. Donge va? En mich maduong' moloyo the first 10 people. Kawuono nyaka chame gweno gang'o yote. You know Christmas kawuono, Christmas machoncha paro. Christmas machoncha kaka ne koro wachamo na kadhalika. Koro kawuono ne kaw Skiza Tune kisekete simbi ma oseorni message no screenshot or inbox mar Injili Kalo e Facebook kacha Injili Kalo. Ok mar the DJ, ok mar Ben Otiende, ok mar Alex Obado, ok mar Val Eunice, to mana mar Injili Kalo e Facebook. Donge the DJ. Koro akeni wawinji wendo no sama bende ji medo keto
to wawinjo wende no donge to remb Yesu luokowa to changowa donge amen the DJ
Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Amen. Remb Yesu. Ber kabisa. Mane wer mabende kiketo kanyo skiza tune to wawacho ni ji 10 mokuongo da DJ ji 10 mokuongo yudo mich maber kendo maduong' moloyo kaka wasebedo ka wachiwo skiza tune kae. Wakawo yoyo matin mag winjo weche manyine yo machok mag migago ka waduogo wamedo pako Nyasaye kod Val Eunice. Mondo yudu ndani kaka skiza timari dimana star aboro auchiel nono star angwen achiel ochiko hash. Parnia Ramogi TV en od jowende duto te. Heaven's Fire Prayer Summit 2026 is here. From 18th to 23rd of August 2026, Apostle Julius and Reverend Martha Subi of Exploits Worship City invite you to join believers from across Kenya and the nations for 6 powerful days of prayer, worship and revival from 9 a.m. to 7:30 p.m. Theme: The Outpouring of the Holy Spirit. Ministering Pastor Robert Kayanja and Pastor Jessica Kayanja from Uganda. Lady Bishop Kathy Kuna from Kenya. Archbishop Dr. Harrison K. Nganga from Kenya, Pastor T. Mwangi, Dr. Francis Miles from the USA, and Prophet Thomas Tijo. Worship ministers Sunmisola Agbebi from Nigeria, Steve Tebb from the United Kingdom, and Kestin Bogo from Kenya. Mark your calendar from 18th to the 23rd of August. Exploits Worship City, Nairobi. See you there. There is fear of failure and there is also fear of success. Now you'd wonder, why would anyone fear success? Why would you fear success? Success is big. Success means a change of lifestyle. Success means you are in the public eye. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Welcome to Thailand. Experience 10 unforgettable nights through Thailand and Laos. Explore the vibrant streets and nightlife of Bangkok. Walk through Asian temples. Experience local markets, hidden caves, waterfalls, and mountain views. Visit elephant sanctuaries up close. And somehow, every day feels like a completely different adventure. Experience Thailand with View Travel starting from $3,400 per person sharing. Visit www.viewtravel.com or call 0703-254-254 to book. View Travel. Dream, explore, discover. Bernio Moma, Kendi Bernardo Dutote, Mother Pimigodo Onge, Nasacha, Kendo Roda, Luandana, Simona, Iberina Kachie, Luandana, Simona, Iberina Kachie, Kedu Mandalo.
kar chakruok ne intie kawuono kiny musiko pile mokilokori baba jodongo magwewago dongo ik moserumo in pod intie atia joreko masewinjo dongo ik modhielo in pod intie atia Okay, wadwa dhi nyono e arus da DJ. Kit kaka wamiel gi Valno. Line up kanyo. Wabro bet e arus da DJ. Yes. Mondo wamiel. Amen. Receive the DJ. You receive. Receive dancing in wedding. In special occasions in Jesus' name. Dayo, wero galoko gik moko do. But it's okay. Nyasaye neni. Gal, erokamano. Luanda na iber nyaka chinga paro ka ni nyiso wa kane wane link mokwongo cha ni nyasacho ni ber kinde duto ok nikech kata samoro wapake nikech gimoro motimo to wapake nikech ber mare kinde duto te kendo erokamano mathoth ahinya mana kaka nwawacho *860
419 hash. Yapar mokuongo mich madongo dongo da DJ. Yeah. Dhi donjo kanyo kata ka in da DJ miketo to wadhi chwadi mich. Ikaw screenshot kaka wacho kacha ichwado e inbox mar Injili Kalo e Facebook kacha. Inbox mar Injili Kalo e Facebook kacha to wabro tudore kodi mondo me yud mich mari donge. Vale nyalo loso kodwa kata wi wer mar Lwanda nani. Ang'eni nyalo bedo kod neno moro matin minyalo jiwo godo jogo mabende neno chenro gie sane. Erokamano ahinya. Awacho mana ni ing'eni ka piny nochako chakruok mar piny ne nitiere wach to wach ni ne en Nyasaye. To kwa geno kuom wach ma en Nyasaye inyalo geno kuom mwandu piny. Yes. Inyalo geno kuom mwandu mane anyuolo weni, mwandu mane babau ma weni ma giloso. Kata mwandu ma in iwuon iloso. To gikone to ok gibokonyi. Inyalo bedo chandruok ma kata samoro pesa nino okukonyi. Ok wacho ni pesa rach, pesa ber. Kata wacho ni pesa ber, lakini ero mar pesa no e richo. Koro inyalo bedo gi mwandu roda to kok igeno kuom Lwanda. Yes. Ka onge kumi makorie, ka onge ng'ami geni, ki onge kod yie. Kichapa nyalo biro mapek makata ininde pesa to nindo onge. Yes. Ichiewe pesa to nindo onge. Imanyo ni mana moya. To moya no be samoro ok konyi. Dendi rami makata moya no ok donji. Koro kigeno kuom Lwanda, nikech asegeno kuom Lwanda, nyaka ne I think I will come back for a testimony to testify. Awacho Kisumu. Wacha. Nyasach Kisumu. Wawinjo Kisungu yote. Kora wachoni apako Nyasach Kisumu. Amen. Kora wachoni anaseneno Nyasaye. Ng'eni kowei school drop out at class 5. Yes. Again kichaki teko tichaki duogo. After form 4 ichaki bangaiza kanyo. Lakini kige nyathi moro yalo ka. Master Julius. Adwaro ngeni Master Julius. Nachako winyi kapok adonje studio. Wato ni nitie gik ma Nyasaye nyalo timoni. Nitie gik ma nyalo timore e ngimani madongo maricho. Of course mabeyo to nitie nikech momato ni is a God of all seasons. Yes. To ng'eyo gik gimoro matimore e ngima. Maricho nyalo timore ni mondo mana Nyasaye oyud duong'. Kech nyalo neno ni atival ni okodwa lemo. Yes. Roda ni okodwa dhi lemo. Aburo kelo ne gik moko e ngimane ken okodwa dhi lemo. To namiyo ken gima kamano nikech nokwaya. Tindo kotim kaka notimo ga chao kotwe. To kata chiwo gokinyi. Exactly. To kata kapok omiyi gino, kata kapok omiya, kata kapok omiyi, to wacho ni gini kamiyo Val, gini kamiyo Roda, to Roda ok bi lemo. Nitie kama dwa diego matin. Odwa di matin gi tuo moro, odwa di matin gi gimoro ma en tabu kuomi. Mako kichung kuom Lwanda. Wan kuma wendero na ko kichung kuom Lwanda. Koko siri kata paka biro mana kata kalo mane mach. Shadrach, Meshach gi Abednego ne nitiere ng'at mar ang'wen. To ng'at mar ang'wen ok nyal bet kionge gi yie, ka ionge gi yie mogeno kuom Lwanda ni. Otherwise abro dogo chieng' moro. Ket ka wacho teto ka buduogo. Koro nyaka iduogi mondo itim neno. Donge? Dadije lose gi Val kata kapok watieko donge. Anyalo wacho ni Val, you are one of the best gifted Luo gospel female artist e piny ka. Koro wan kaka tim Injili Kalo wabro medo supporti nikech we like what you are doing. Koro keep it up. Yes. The same tempo no maintain nikech itimo tich maber kabisa. Koro an kaka ken the DJ and number 1 support. Team Injili Kalo, number 3, number 2, number 1 supporter always. Kabisa. Val tiyo tich matek. Kabisa. Kendo timo maber. Nyasaye omed tingi malo. Kendo med ti konyi. Kendo med tiyo kodi. Mondi med lando wachne. Donge. Mana ka in kod wach moro minyalo nyiso jonyuol e kinde mabende nyithindo dok school kaachiel kod nyithindo kata ka gidok school kaeto mondo kapok watieko wachak wapar ne ji donge. Aya. Ne parents kata jonyuol. In fact okuonga wacho ni alwora man ka usebedo kumaka sana. Usemaka.
to Ruoth Nyasaye madimedo. Anyalo wacho ni anyomiu pesa mang'eny lakini gweth mar Nyasaye. Pesa be biro. Amena. O pesa ok wanyatamo. Amena. Gweth mar Nyasaye mondo ogwedhu. Nyasaye oting'o malo kochakore gi super producer Ken Rod Nyasaye ogwedhu. Amen. Nyasaye ogwedhu. Ken Ben kata ko onge Nyasaye ogwedhe. Amen. To ne jonyuol kiseng'e ni kata wan ka wan jonyuol kata wan jonyuol mabiro. Yes. Mabiro bedo jonyuol mbele. In e ng'at mokwongo neno gima ber kata gima rach e ngima nyathini. Yes. You are the first teacher e ngima nyathini. Gimoro amora miwacho e ngima nyathini kipuonje yor ler to bro luwo yor ler. Makata sama jachien biro ne make school to bro ng'e ni maber kata nikech roho mar Nyasaye bro bedo kuome. Waweye ne japuonj be nigi meke. Yes, giro me school to any school fees emotudo ge. Yes. To ine japuonj mokwongo ine malaika mokwongo mar nyathino kata kapok introduce Nyasaye no mi mich nyithindo gin mich. Okiwacho ni mabeyo to mabeyo ge molando kuom nyithindo wetege kata koneno matimbe ge yore to mage gik molando kokwedo. Ngene muma wacho ni ya muma ok riambi wach Nyasaye ok riambi Nyasaye ok riambi ni gimitimo e piny ka kati timo maber kati timo marach itimo ne in iwuon to biro luwi kendi. Koro sama keto nyithindwa mondo tim maber magi gik mabiro luwogi. Biro kata chieng' moro kionge kaka janyuol kata tiere Sunday school biro luwe an kama ne mama na osiemona ema sani aluwo. Yes, inyalo dhi kama tibiro duogo malaika mar Nyasaye biro wuoyoni ni gima timoni rach kata gima timoni ber. Koro wapuonjore nyithindo gi mise maber kata ka wa release gidhi e school malaika mar Nyasaye manyalo rite school get japuonj ng'ato nyalo biro kata mago gi kidi to malaika mar wach Nyasaye kanie chunyi blessings mag Nyasaye kanie chunyi to ridore kinde duto te. Wach Nyasaye mondo miu kendo yaw yore madongo tibed kilemo nyaka na nyithindo mok mekigo kes giriwore mang'eny. Amen. Kakoro watieko ang' ni mos jomoko matin tichaki paro wach mar skiza cha to watieko. Ing'ena biro kaka an gi mosari adek. Mosari adek nikech koro inyisowa ni sa koro mbaya. Agwero kamano amoso jo Royal Media te Ramogi duto te ukaw mos. Amoso mama na Consolata Tieno Manyara Tieno nyaka Sagam ka en Kisumo kacha. Amoso odwa duto Irene Mele Robert Kagina Wendo tainya hinya ntie kama tiye ilongo ni Chichwa Market ilongo ni Ogieno Keo Market. Nitiere jomani alwora na kacha ntie jirende kacha cha angi Karen Fundi angi Summerland boss ilongo ni Evans maga jok ma wan godo kar tich kacha cha ngina nyado kacha mar yun kolor ge angi staff mag Summerland ukamos Alice Kaumos Kevin Agie Ikaumos Koki usipna moro supporta ga manager mani. Nongo ni Koki and Jamel ukawmos Cynthia ikawmos joka magini pek Delphine ukawmos. Kuma no ng'eny ne wiye nyalo dokta yudo ka olor dot. Sophie Salon and Spa and staff ukawmos mang'eny ahinya Nyasaye ogwedhi Movin Lilian ukawmos uduto te joka. Ung'enyo kanyal te. To Nyasaye mondo ogwedhu. Watieki star 86 star 860 star 860 star yes 419 hash Rembrodwa ne piny kanyo inyalo keto kanyo mondo mi yud skiza tin mar Rembrodwa mondo yud mich kanyo waket mondo wa support values mane mabino kelo wa giko mar chenro mar Injili Kalo ero kamano mathoth anyako bedo kodwa chakre sa 10 mar okinyi nyaka ge sani Nyasaye mondo gwedhu mathoth kwe mar Kristo mondo bed kedwe juma manyien warad jumapil manyien val kidok Nyasaye mondo mi otelni kendo med gwedhi mathoth iluonga ni Roda Nyarko kitmoriti masani Nyinga Ken the DJ the Chualist ero kamano team Injili Kalo ero kamano team ya nguvu sana behind the scenes wangi Felix Kamera Ernesto wangi Mais sound kanya kacha wangi Asu TX kacha Girozi Digital Casto serikali mwenyewe producer Alex Obado ero kamano Nyinga Ken the DJ warom jumapili manyien oriti masani. Amen.